Ero kamano kubkete Ramogi TV kaendi mosenindo Lieutenant Colonel Sawe mane owito ngimane masich ndek kalapapla mane oweyo ka apisas 10 mag KDF koting'o nyaka jamadar Francis Ogola owito ngimagi oiki kawuono e dalane ma Sarora manie kaunti ma Nandi. Mosenindo Sawe oyuaga ka jal mane ochiwore ne tije kendo ne odonjore tije mag dongo oganda mag kopogore kod bedo e ong'ala manyien iketo arita ma pacho kaendi. Jago mane ochopo e ikno no kwayo sirikal mondo kik gidog chien iketo kenge mag tieko lwenje mag jonjore e gweng' ma Kerio Valley ma osekawo ngima ji makoro nambagi okong'ere. Mosenindo weyo jaode Priska Sawe. Moja na wakubwa wetu ambao walikuwa wametwikwa jukumu ya kuenda kufanya wakati walipopewa hiyo kazi, tutaikamilisha. The entire military, that you will also help the country to have peace in that area of North Rift, and especially Kerio Valley, which has become a valley of death. Walikuwa wamekuja kuhakikisha kwamba tutakuwa na amani. So let the blood of these soldiers who have actually sacrificed, who have done the ultimate sacrifice, be the last so that we can experience peace in the valley.